ka aduogo ka kod wel madami thuolo mar mondo mi omi aparo mabende gintiere godo kachiel ni to oganda luo chomo kar kanye. Thomas Ogendo kapok achopo iri jadolo Robert Nyasuna kanyo kotenore kod wach mopenjo kar kanye to en ochuno. Cleophas, kane jakom pok owewa, anyalo wacho ni otuba mogik mogolo motegno kabisa e wach mar broad based ne en liend Mheshimiwa Fibiasio mano wuoye motegno kabisa mowacho ni jok mamoko maping mawacho one time no wacho ni so what, at the end of 2027 gikel korgi wan bende wabro timorad wabro kelo korwa wabro neno gima broad based ose deliver. Okay, broad based ni emomiyo jaluo mokwongo obedo minister mar finance. Broad based ni e sirkal manyocho kwa gone ombulu to wantiere e iye. Omiyo instruction ma jakom mano miyo en niya chakre kama wantiere ni nyaka 2027 wa support sirkal mar Kenya Kwanza through an arrangement mano bedo sign gi chama ariyo gi mar UDA gi ODM miluongo ni 10 point agenda. Iwinjo until gino goal wano watwere e gir broad based kaka chama kendo kaka oganda maluwo Raila Amolo Odinga. Iwinjo watwere nyiso niya onge reverse wagore opingo wantiere e broad based nyaka 2027. To joma wacho ni kik wadhi e ndara kata ni wan joluo koro onego wanyon ndara gimora mora kata constitution ma wan godo Kenya ka kata broad based ma wantiere ni obiro nikech maandamano kendo obiro nikech ng'anyo nikech kwedo timbe maricho mana sirkal timo nikech kwedo gimiluongo ni finance bill ma 2024 masani koro mbadi Mheshimiwa mbadi minista ni obiro nikech maandamano. Kik ng'ato dhi mabede comfort mar office makoro wacho ni kik ng'ato tem maandamano unless ni sirkal mar Kenya Kwanza gi mar broad based ni otimo gik ma jopiny dwaro. Nyaka gitim gik ma jopiny dwaro. Number 1, nyaka gihona agreement ma 10 point agenda. To ka wanena nena poth ni chieng' moro wanena nena ni sirkal dwani mondo bam goganda mar ODM kata oganda mar joluo kata jopiny ndara nyaka wadhiye nikech ODM was built on resistance. ODM oger kuom tamruok constitution marach ma 205 maniluongo ni the Kilifi draft mano tamruok. Iwinjo mane kama ne ODM nonyuole maandamano nonyuole resistance kendo mane gima nyaka wa continue go kik ng'ato donje e ministry obed ni koro owinjo hewa mayom kaeto koro wacho ni ok wanyal dhi ndara kadipo ni weche ok odhi maber kadipo ni sirkal ok otimo gik mane ji owinjore 10 point agenda kadipo ni sirkal ok tim ne jopiny gima jopiny dwaro kadipo ni Migosi William Ruto kata President William Ruto nyalo loko ng'eye ne gik mane giwinjore gi jakom ndara e solution nyaka wadhi wang'any nikech wan ODM onyuole ng'anyo mane kama nyuole constitution ma wan go onyuole ng'anyo broad based ma wan ni onyuole ng'anyo koro watamore ng'anyo nango mane gima wang'eyo be ng'ama wacho ni jaluo ok nyal ng'anyo kata ODM ok nyal dhi ng'anyo ng'ano nindo sama Ruto biro bago wabaga ni ng'anyo e solution ng'amo luor odong'e ode kata odhi obede ode lakini samo wawuoyo to weche ber nge gima wang'anyone onge gima wang'anyone sani weche ber Ruto timo gimoro amora kaka nyicha giwinjore gi jakom otimo maber sani onge gima wang'anyone en mane ng'anyo ni e iwa wakane akana walinga kanyo kendo ok waluor. Erokamano.